iluongo ni Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Stay tuned. Hi guys, aniluongo ni Dr. Zipio Kota Jasigana, award-winning storyteller. To tarik 8 dwe mar 11 abro bedo gi show miluongo ni Beauty Beyond Bra Series. Koro mano wabro time Kenya National Library Services. Akwayi ni mondo ichop kanyo kik ideki. Ka in gi nyalo donje Facebook kacha chande kata Instagram iranga Zipio Kota, ibro no gik maketo kanyo ero mondo imor godo chunyi. Wabro keto ni gimoro amora about that show. Mana kamano ne kuram gayunga ko tule makende mamusnio yaore kamara mara mitira gendo ni ilio maber kabisa banga bedo kachel kod weekend majaber kabisa obo kama mdunga yene obongo nyakalaga ene psychology piny momie kinde ni kendo chako miwa kodi ni kuram gayunga do chako paromo di cheng makawuono mondo wago mbaka kabende chenro mabendo wakabine kacha chemu tich nyaka ticha beach en chenro mar duondo nagi kama bendo wago mbaka kachel kod jotelo mopogore kachel koda utu nagi mopogore makotul makende marwaki Chuny Onagi TV chemu tich makawuono ma en tarik koda beach dwe mar 8 gagana koda beach from gayunga no kosro mokade sade kod daka paga beach akatul makende marwaki mondo mwa bomba kama maber kabisa porone dwaro mondo yona kacha ote from gayonyo lwa ote kacha Facebook page mara Chuny Onagi TV, YouTube page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kama ta channel and Steve James nyakwa neronyi wana kwa makenda marua kika bende kwa wana kachel koda migothi Leonard Kwama mabende njatelo no ma chumna kacha uche magupango kachel koda karamana director ma planning and statistics bumana ma Kisumu County wadi bele kwa makenda marua kika arwa ko migothi Leonard ni ichiona Achie bober. Erokamano. Wabo kapel makene marua ki erokamano madonga nyako mchopo Chuny Onagi TV ka Adundo Jaluo wa ka en wambako kachel kod tilo mopogore ya utu nagi mopogore omeokwa no kedonjo kandita kapel makene marua mondo nyo mae kamera mari busaja neno to gisani kwamo chionade. Erokamano James. Oyawore uru aniluongo ni Leonard Kwama. Atiyo county government ma Kisumu. Erokamano. Kwama jakanye. Kwama ni en wuod Kano, Katolo, kamoro nolasi. Olasi ni dot moro, no is a small clan mantie tong mar joluo gi jolango malo kocha. Koro kure kuma Kwama ni ae. Otherwise wan jogo buta. Janya kach. Modake Kano ka. Modake Kano. Mungulo kateru di maber kabisa. Koro kapo kwa chako to wachakuga gingero. Onagi ne gingero mane gi mopogore kata mane joluo kawuono wayudo ka ngero moro mabende ne wuok kuom jonagi bende kod ne jopith maber kabisa. Ngero ne wacho ni ya ogwang' chamo to tho rome, tho mar diu. Ogwang' chamo to tho rome. Isewinjo ngero no? Ngero no asewinjo. Ngero no olo nang'o? Chalo ng'ama literally chalo ng'ama ikawo gimoro lakini giluya. Chame giluya. Ichame giluya. Chame giluya. Cham te chame lakini chame giluya. Ma samoro ng'ato nyalo interpret kizungu ni hard work pays. Hard work pays. You go through a lot but you win through hard work. Asante sana kama dunganya. Kuro kwa chaka jisoni to gigepe magyo bele kore time Kisumu County chalana. Kisumu County nigi migepe mopogore but maduong' e kanyo en mar omenda. E omenda kanyo milose mpangilio
kaka programs mag county biro chalo. Iye omenda kanyo ema ilose gik mag statistics mag data. Ing'e ni kosa mwasebedo kwatimo in almost all counties ni waloso mpangilio but waonge data mwang'eyo ni sama waloso mpangilio ni waloso mpangilio nang'o. Most of it gin political. But professionally kaka watimo Kisumu sani wang'iyo ni to sama waloso mpangilio data kata jok mantie area no rom nade, ang'o ma gin godo, ang'o ma gionge godo. Koro yudo ka mae konyo jok maloso budget ni for example wadwa gero osiptal e ward moro, e ward na for example iluongo ni East Kanawawidhi ward, to wang'iyo ni to kidwa gero health facility ka to samoro MCA be dwa ni mondo ger health facility kamoro kaendi, to wapenjore ni to between health facility ni gi machielo en distance marom nade, between mae gi moro cha be rom nade. Koro kidwaro ni mondo iger health facility kamoro to this data or information konyi. Again gini konyo e balancing mar projects within the county. Okoro ni projects o concentrate kamoro achiel. Kech ng'eni kitime politically to sometimes even executive kosetimo budget kodhi assembly. Ting'eni samoro MCS ka be ging'eni dwaro re-election. Wacho ni gini ng'eni kuketo kacha chande ting'eni jogi ne ok ogona kur kata jogi ok dhi gona kur kata jogi nase promise. So gima watemo timo en ni wabiro gi policies ma guide kaka iloso mpangilio mag projects within the county. Ma kata ibed mana politician to ok inyal wacho ni project nigolo ka itero kacha. Nikech policy says ni between ka gi ka onego bed ni wan gi project machalo. So magi gik matemo timo sani. Wadwaro launch gimiluongo ni county statistical abstract. County statistical abstract ni onyisowa kaka jo Kisumu county ni ang'o gang'o ma wantiere go, ang'o gang'o ma waonge go. In every ward ka wase launch gini to document ni endi biro nyisi ni in every ward in gi number of roads maromo kama, in every ward in gi health facilities maromo kama, in gi ECDs maromo kama. Obiro nyisi kata ni in every ward ECD teachers adi ma intiere ward, households adi mantiere in that ward. Every project madhi mbele within the county, this document biro nyisi ni to ang'o mantiere that ward ni no, kata ni ji adi mantiere ward ni no. Ji adi mosechopo 15 years, ji adi mondi gi county government from that ward. Koro my document ma we are working on again en a document ma be konyo joma timo budgeting. Ni sami timo budgeting to ward ni udwa tere project, sami udwa tere project mar ECD, how many ECD centers mantiere in that ward, where are they located. Pech samoro nikech ng'eni devolution pod nyien, we may not have the resources mar gero ECD in every primary school, but document ni guide wa ni between this primary school and that primary school distance ne romo kama. Samoro ki concentrate ki kamoro achiel to nyithindo matindo ng'eni ECD en mag nyithindo matindo. Nyithindo matindo gi walk long distance mondo mi gichop to the nearest ECD center. Koro wang'iyo ni how do we balance ECDs within a particular ward. Sometimes jotelo moko ok morgo, but ng'eni koseyieri kaka jatelo to onego bed ni ng'iyo koda ji nogoni kura koda ne ok ogoni kura, magi te koro gin jogi. You find a way me balance go projects within the county or ward ma intiere. Ma ina moda pengi manyiso ni sama bende koro jotelo kata mana be koro MCs bende koro biro lala projects. County be negi planning mari ma bende koro gitimo. Ere kama koro urome nikech jatelo maber chana mage gima joga dwaro ungo biro ni this is what we have. Ing'eyo kosa ma samoro jo watimo especially MCs and gidwa ni gibed implementers while they're supposed to be oversighting the executive. The implementing authority in the executive. MCAs are just supposed to oversight. Nito projects by the executive wacho ni the timo begi timogi. But sometimes we get conflicts. Ne iketo projects kama to samoro jotelo mag that ward bidwaro ni mondo kete kama endi. So sometimes delays the process, but in ideal situation and implement an executive. An executive. So you're part of the executive. Yes, so sama wadwa timo implementation to that is the reason why budget ni watero nyaka assembly mondo gibe gidhi through ging'i. Koro samoro bo duogo nikech especially during the last financial years kama samoro gibe gidwaro ni bana gilose gimoro ma jopiny bro
parogi ni nwadhi ni promise dhodni ni dhi miyogi gimoro, pok imiyogi. To wabe kaka executive, ing'eni executive wang'iyo, ok wang'i ni ma dhot mane. Wan wang'iyo ni in this ward, projects mabiro nego bed ni iketo kanye gi kanye. Nikech within the department, wantiere gi different units kaka M&E, wantiere gi SDU, map ward. To ging'iyo ni ward ni, based on data ma wantiere godo, they need 1, 2, 3, 4. Then after that, gitimo public participation. Ma jopiny wacho ni wanto wardwa kae, wadwa ni losnwa ndara ni, wadwa ni gernwa osiptal. So sama gisekawo data ni te to giduogo e department, to gichunguza. Jogi wacho ni gidwaro osiptal kama. But if you look at our records, there is a nearest health facility. So instead of getting this health facility kamae, this is what we are proposing. So that is the information makoro gitero kanyo, gitere assembly. Assembly be, they timo their own public participation, which is one of the things we've put to the executive as well, cabinet. There is no need to public participation in the same word. Executive timo margi, assembly be chak dhi timo margi. Koro at the end of the day, you will find this samoro mar assembly cha nikech gin ema gidhi pass budget. Gima notimo no bara jopiny ok oyiego. Marwa ni ema koro giyiego. So there needs to be some consensus ni team one public participation mondo mi okony, nikech kwa timo gi ariyo to nitie conflict of interest bende ma samoro delay projects mondo bed implemented. Koro mano be nitie kanyo. Just as I said, ning'eni devolution pod is still very young. Tie gik mano bedo jumbled together. But sani koro ka wenge wayepo, kano ni agini koro ne gol ka ket kacha. But you see some of these things be okocho ni nyako the referendum kata National Assembly, nitie moko mitimo gi the county assembly. Bedo ratified kai propose as executive to take assembly. Mondo me every devolved unit onge kaka nyalo manage some of their resources ma ok repeat kata gi waste. Aero gimoro ka nikech koro gima konyo ka ni either uwacha gi MC seche moko gi over promise gik mok nyalre kata mana jo piny ma kia the role of an MC. Nikech kama na ja piny bende blame MC no kitimo moko. To MC bisa mo campaign siya, bendo promise git mo kumapanyal. So that mean aguli na gobeni bedo penjo kwa SDP magimo ngodo this time. Bendo koro telegram. Ingeyo, gini sama ngato campaign, you can promise hell. Igeni ntire ndalo moko bwana moro dwa bedo MP in Homa Bay. To no izo Jehova Bay ni an kuyiera to ng'eni wach mar luoro katito chaunge adwa gero ndara moro kama kale wi nam kati donjo Kisumu. To gato to nyiso gi ni ng'eni wan an kadonjo tadwa ko shwa ni ndara ni olose moyawe kata okete two way. Ing'eni gacha to gini ndara minyalo lose wi nam to onge, lakini mane gi waja piny winjo ni wan wang' ni wadwa dhi Kisumu kwa luwo wi nam. Kasi gino dhi obet kacha cha koduogo to wacho ni ng'eni gicha nakete budget to joko wito oko wang' ne chaka duoke mane gi waja piny dwa ni mondo wi. So ing'eni koyieri as an MCA sami campaign iwacho gik mang'eny. To the moment we get a system, ntiere now the relevant departments ma now supposed to guide you. Ne gik mane promise ka to ging'eny, they cannot be funded. But this is the structure how it's supposed to work. Koro ng'eni kidonjo enyero gik mane promise kande samoro be gionge te inyise ni ing'eni onge airstrip mina geni award kacha minyiso jopiny adhi gero no airstrip kacha kidonjo kati inyise ni mano koro onge bwana. Koro magi gik madwa timo en mane ng'eni jowa moko ok yie en odwa ni mare gik mano nyiso jopiny kema nyaka tim. But they don't understand ni sami campaign to you're a politician. Sama ise donje system, now they are guiding principles. They are guiding documents. Manyise ni gimane promising and it is not within the law. Enok nyal time. So nyaka koro chaki dog ir jopiny. If you want to be a good leader, once niso yudo the structure kaka gitiyo, koro dok ir jopiny. Tinyiso ni gik mano wacho ka
gika onge, koro gigi mantiere to wadwa ng'iyo ane kaka wa distribute gi maber. To jowa moko ok dwa winjo, gi insist, but there have some very sharp MCS at the end of the day they understand that there's a time for campaigns where you promise people things, and there's a time for implementation. So the implementation is now for the executive, not the assembly. So the opinion of Beni bedo manjo. Koro the assembly and gimano go beno ngiyo nito gimano the executive watch ECD man executive watch ne gero cha be gere. Ka ok gere to mane koko modhi ogo assembly ni joka no wacho ne gero ECD kama to ok ogere. Adwaro statement from the CEC in charge of education yo me ECD poko timland poko gere. Then you see kick out that direction to bro you answers than kigo koko. Ketch once no say yeri mi donje assembly. Ngeni now is different from Kokomago EPAPT. We want to see Niki wacho no wacho ni barabara ni rach. Ili lose. No kete budget soko lose. You need to request a statement from the CEC in charge of education in the roads. Modo nyisi the reason momio dara no lose. Kade the lose kata the lose. Assembly also has the right and the powers to call CECs kata chief officer to come and explain a few things to them as a committee or as an assembly. Mogin powers magintire godo. So that mondo mi jopiny samoro be kik ne tang'omio ni wacho ni ndara ne dhi losi tipo kolosi ibiro nyalo jopiny donge waluongo CEC mar roads assembly mondo explain gima ndara cha pok otim nade pok olosi. Wa request statement from him osekelo statement wacho ni pok olosi nikech there was delay in disbursement for example. Koro nyiso ni resources ne onge but waket in the next financial year budget. Ngeni mano at least isemiyo jo dala hope ni ne ok olosi nikech pesa ne onge but okete e budget for the next financial year. Koro ni kata kiwuok kidhi liel nikech ngini liel kacha midherare gi jopiny liel kiwuok kidhi liel na asediko request sani bi ngeni piny olony piny olony social media ni boketho piny statement cha bawo ne jopiny kanyo nyisini request gimomiyo ndara cha pok olosi my response momiyo jodala uneno kaka wacho ni next financial year entiere it makes more sense. So mago begin opportunities ma MCS entiere godo just to seek clarification. Manyiso ni listen koro kabende koro plans mabende koro sebedo wala muketo ni magi mai mabende koro watimo musekao graphic and ground. Nitire projects moko manendo nikech the yokumano go bele timo oversight of team they just there. Ingene mobendo chungne mama ishwandi gino chaka timba. Ing'eyo projects ok wanyal keto to ok bed implemented. Ka ok bed implemented then there is a reason omiyo gino ok bed implemented and that's gamo request. For example, if an MCA request no dwaro ng'eyo the status of this road a ward ne iwinjo nikech en ok en implementer and oversight. That is part of oversight. Requesting a statement from the CEC or the department in charge about a project award ne mano miluongo ni oversight. Koro no nyalo request statement from the department mondo mi ong'e the state of this health facility. Ang'omiyo there are issues ni health facility drugs onge. So request statement from the CEC in charge of health ni wadwaro ng'eyo ni ang'omiyo health facility ni obed abandoned. Kata ang'omiyo project ni nochaki to we nus. So the department in charge should be able to explain. The project ni nochaki noket ne pesa makama. Koro pesa makama osetiyo. Wachako medo keto ne pesa machielo machak tere to another. Nikech tiere projects mar all over one financial year to the next. Koro samoro ngini kotime this one financial year to chopo nus. So ng'ato bro penjo kata jagweng' bro penjo to nochake to we. Ang'omiyo gino we. Koro MCA kodhi e liel. Okase mane atodong' nochako hospital cha to we koro. In idwa nyiso ang'o. So mane kama oversight neno go beni donje. Openj the department ni to ang'o momiyo hospital ni nochake to we nus. Mane kore tija. Koro the department be koro response in writing this and this my response mar based on question mani penjo cha and project my is rolling over 3 financial years. For this financial year no ketne 2 million, next financial year ketne 2 million, the other financial year get another 2 million mondo mitieke. Koro with that explanation koro kodok piny to nyiso jogweng' ni project ni itime higni 3. Koro higa mokwongo ma ema notim, higa mabiro ichake timo ma, higa matieke ma koro itieke godo. Kata mana ndara ido ka ndara samoro oket project ni the first financial year itimo ne mana opening kende yawe koro next financial year ko itimo ne grading, itimo ne culverts mondo in the next maybe 3 or 4 years
room. Koro gin samoro projects ma samoro ok nyal tim in one financial year. But the problem nyalo bet ne pesa obed allocated for one financial year ma contractor tero on the ground mochako tich to abandon tich. Mano bi ng'eni nitiere some of those incomplete projects. So the role my MCAs on operate team is to request a statement from the department. Last financial year, no allocate 4 million margero this ECD, which is the cap. Migero go ECD. Tango mi ogere to chopunus. So the department needs to explain because so contractor not so. Because ango manotimore. Because no me tijini contractor maonge resources. So such kind of statements ema konyo guide the people. Gine no chake to wegi kore because of 1 2 3 koro mago bentiere. So gima MCO nego beni samoro timo eni samoro negi budget cha to nego beni gi question or gi criticize gi critique the budget go wacho ni okunyal chako new projects eka to mano chako to chopo nus. Can you first allocate funds for this one mondo ma orum mondo mi ingeni samoro yudo ka in award there are so many incomplete projects samoro jo piny ok nyal morgo. So as part of oversight mar jo assembly onego beni gi guide wacho ni in my ward magi mano chake to wenus. We need explanation for this before we approve the budget so that we can reallocate resources to incomplete projects. Koro mano bingeni tich ma onego beni. I think mabene dagu moda pindi kan in case do ka amanda awards ili ka activities table na jo mabene para se ko kando do ka iwaknitire ni awards moko timo ba but from the executive kagi mabene ko ritimo sakani ke tutimo public participation na apani uni award ka wotu utio equally. Yes. But how come need your customer that award moko gina demand to other awards you ka are very active? What do you consider? It depends the level of oversight. It depends on the level of oversight. But various stakeholders. Ngini oversight oken assembly kende. Ntiere kata mana youth groups, ntiere kata mana faith group, jopiny, gine groups kama indi samoro bika gidhi gilawo governor. Governor gine samoro ngeni tich tiyore. To kare tich ok tire. Koro ge samoro youth group moro koro ge depends level mar oversight. Then samoro you don't there are some MCAs that were very active. They are very much concerned. MCAs moko bi samoro nyaka ne here. Doke gweng is a problem nikech samoro pok gi deliver 1 or 2. Pok gi deliver. Iwinjo samoro en odhi kacha kigore samoro en kuen okay office mono go be no there to follow up some of this. So even if you don't request a statement in the house, then nyaka ibed gi the idea of the inyalo duong office man to just follow up. No, and here an MCA makama on behalf of this ward adwang yo ni ndarani. Ke samoro ngeni samoro gimoro timo dore emergency. Samoro koth ochwe mo to lalo moro. Onego beni loso gi county government. Yet wantie gi emergency fund. My emergency funds can it emergency fund to ntiere funds mag special program. But basically special program and just for sensitization before disaster timre, during disaster to be post. Koro ka before disaster timre ka samoro ka bonyo ka nyagwal. Ka koth chiegni chako biro to special program tijgi en dhi kacha to sensitize gini koth dhi biro mang'eny. Koro wachakuru dar wadhi on higher grounds. Kata county government oyudo low kama wadani mondo dar whatever mano tich ma special program. Then during disaster is now when emergency now comes in. Emergency makoro na bitimo desilting ango. So during that time gibe a special program, gibe koro giketo tents moko kamoro, giketo counselors ma counsel ji ma samoro ji nigi true ma samoro koth ochwe to donjo ni e ot ango koro pachi pod chandi ango. Koro magi tich ma special program team. Then now post disaster osetimore. Ka bing'eni nyaka gibi train jogi gikelo nini jok manyalo cancel ji ma iso ni okay gini osetimore kama to gima bero nego beno watimo kama. Kogi nego mi identify specialists manyalo wuoyo gi jopiny in that kind of direction. Koro but during the disaster now emergency comes in. Emergency mabende timore ka gino nego beni gibedo solved. Yes.
ing'eni samoro kata let's say Katito kacha mach omuoch owang'o ute moko kar kanyo, samoro kata owang'o gik ji ang'o, so emergency onego bed ni donjo kanyo ng'iyo ni to jogi ere kaka wanyalo duoko mano pesa mantie, ere kaka wanyalo duoko life gi to somewhere kama ne gintiere chon cha without interfering with their daily needs. Koro kanyo emergency donje. Nitiere ndalo moko nwatimo story kacha cha apani emergency gin gik moko mabende koro mama konge madhano sana sana ka healthcare dispensaries ka daraja nodo ka daraja ma bende yo Muhoroni kocha yo kama time bakano plant kocha ne daraja no ng'adre diere to kwa iwago ijono mbaka gi jopinje ni gino sekao kanyo igama dhi achiel dispensary be nogere kacha to uliktige modaki so executive monego beni bodo blame koso oversight amok tim nikech gima bende ayudo ka ni sometimes inyalo go executive kora gi kia gima timore ground. You see, problem samoro ntiere godo is when you do projects without proper planning. Elmi wan gi this county statistical abstract to guide us. Inyalo dhi gero osiptal e bungu maonge kata jano madhiye. Nikech jogweng' moko iyudo ka in ka ndalo mani campaign wacho ni un kaka jodalani unakelo nu health center machiegni koduka nikech gini dwaro kura mar jogi. So you come and you convince jogi the department ni in ema ine ground in ema ine ground kanyo dhano ng'enye marach, dhano ng'enye ma joka thagre wuotho kilometers mang'eny kapok yudo thieth. Koro kidhi gero osiptal kacha then you realize ni kare dhano man households mantie around that place gin dhano matin. Now you look at the kind of resources ma county government dwatero kacha nikech nyaka imany clinician, imany nurse, imany ng'a kanyo bet jok matimo administration be nyaka bede. So at the end of the day it is not adding value to the county government. In fact project onego ter somewhere project no kelo lal. Koro gede kaendi emomiyo wa request ni public participation submitting obed public petition adi mar executive. We don't need there is no need market of public participation for assembly because assembly are not implementers and executive. And that's why we are looking at NITO ere kaka public participation mar assembly can be scrapped mondo me executive otim tiji. Ngeni sama executive or the public participation executive onge bias ni joka umugine to jogi, you know, get executive nigi data mar every county, every ward. But some county gitimo public participation giduogi real facts. But ngeni mar assembly cha duogi political facts. Gi self interest. Waja bana joka no wacho ni gichike to kacha. Tigeni executive in the department for example ma planning and budget. Sama gitimo public participation. Samoro jamonde kacha kuo kata mane ward. Koro gin gidhi kacha with open mind. This is what we want to do. Koro gidhi to collect data from jopiny to giduogo e department. Then now we analyze. Ni mae gima jopiny wacho, mae gima wacho, mae gima giwacho. Then we look at the previous financial years. What is it that has been done to them? No sell him negi, not him negi. But tomano team no. What is the difference between mae to gima gidwaro sani ni? Then wacho ni no. Kae ni ithindo ginyalo just 1 kilometer. Ithindo ginyalo wuotho. Tukech jomoko ka wuotho 6 kilometers. Kotongi weja 6 kilometers idwa gero ECD kama ntiere moro. Then ingeni MCS be like local community iwuok e dhot moro. Ngato samoro dwaro ni dwaro dhod gino ema gik moko dhiye. That's why we are coming up with these policies to ensure that there is balanced project implementation in the whole world. Ma ok ni dhod ucha ema koro gimoro amora sikdhi nikech samoro fail ni kata ka ok ibedo re-elected gi party cha to dhodu cha pod nyateri gi independent. Koro mae is what the executive is fighting to ensure there is balanced there is equality in the distribution of resources within the ward. Erokamano maduong' ahinya, erokamano nyakoro magilwang' opni kamoro amora michiri jotwak ka bende dhi maber kabisa. Yieno mondo achaka piny wadhi ne nowan kacha gi Cities Act 2011 mabende koro siro kacha pen chik mar
184 wani chupati kono bende koro name wakata classification mag urban centers keche Kisumu nigi lake nika chopo 2050 atemo la uchiel bro biro kendo dak on koro there's a plan ma decongestion mar the town mondo mi water wachiu dongro other urban centers wano ka 2011 bende ne uyao town kacha mar Katicho mana nene plan wan ga hero Kombero Muhoroni Maseno niso ni to chalo nade gi sa mokwongo gima nyaka watim en nyaka wago erokamano ne Professor the Governor of Kisumu County for seeing the need ni onego bed ready gi town centers. Bana kaka iwacho ni in the 2050 rural urban migration will be very high. Ji mang'eny biro yudo ka dak e town. Koro emomiyo as a county we now identify these 3 towns mondo be developed independently. Mano Muhoroni, Katito, Ahero, Kombewa, Maseno. And jowa gima nyaka gibed go en patience nikech resources betin and the level of resources mwaseyudo through the governors network with development partners ngini ginwa chake then development partners koro sani osechako donjo. I think every financial year there is an increment a funding for every town. I think this time they have around 10 to 15 million. Munogo megi timogo planning. Timogo basic planning in those towns. Kitimoga drainage, timona lighting for those towns. As we wait for other proposals that we've given now to development partners to see how they can come in and support. And we've had development partners mang'eny mosebiro mosetimo feasibility studies and also it's a process. Gidi samoro jowa kinyiso ni wadwaro ni town ni olokore ka town machielo cha gidwaro ni kiny oselokore. Gidi its planning process gigi samoro nyalo biro bedo achieved even after 20 or 30 years. But ngeni nyaka wachaki. Like what do you consider mondo mukete ni kumana na everybody town like for what like manu consider ne katido de mo for me town. Like now the executive is considering. Yeah. Nikech ngeni mabe na jopenyi moro chako ni wanda komeo. No, moko ngeni ngi population mar kamidwa kete that center. Then ingio ni what is its proximity to samoro development ma the environment ma entiere ke samoro yudo ka oket moro mane chuny sinyalo keto moro mane chuny gweng' kucho yet intiere gi town center mantie interchange mantiere this jo for example Katito ngeni kacha jo Nyando donje jo Nyakach be donje joma dhi Muhoroni joma dhi Homa Bay joma dhi Kisii joma dhi Kanye it's an town center. So we are looking at if we can convert this to a municipal ma jogi nyalo manage some of their things ticket board kanyo manyalo manage gi tapanika it can expand. So the question is only expand ko jomo kanyo nyalo expand ko chomo Ahero nyalo expand ko chomo Homa Bay Kintu Bay kocha nyalo expand ko chomo Sondu. You know sama mago timore tingena Ahero bentiere is also expanding koduo Katito koni so that at the end of it all toyudo ka olokre an urban center makoro nigi gimoro amora all the infrastructure needed banks ango yudo kata for example Katito I think nitiere bank achiel and Kenya Women. So other development partners we bro neno ni there is a growing urbanization in Katito. Jo KCB na wabe wayao branch moro Katito, jo cooperative wabe wayao branch moro Equity ban kamano kaka odongore tingeni samano timore they create employment for our people. Submitting housing being you ere kuminya gere affordable housing moro kanyi be koro joma tiyo Katito be koro wuoth mabor nyalo dak e Katito to utie e Katito then nyalo konyo nikech ngeni ka urban center koselokore ok en mar jogweng'no. Sami kelo for example Equity bro kelo nyaka ji moa Nairobi biro tiyo kaendi jogi gidwa dak kanye gidwa budho kanye koro kata bro wacho ni adwa gero hotel moro ka iwinjo
Koro kar wagero hotel moro kacha ka koro osebedo town maber. Sama ogero otend chande, nitie joma dhi tiyo kacha ka gero hotel, nitie joma dhi tiyo kacha kaka waiters. So what the board is supposed to do to ensure ni when ka investor obiro, percentage mar jotich ging'iyo ni to jowagi adima ikawonwa kae, kamano ka piny dongore. So gima wang'iyo noda ni piny dongore nade. Kidhi Muhoroni for example, ang'o monego bed ni itimo Muhoroni kacha? Sama iseloso drainage maber, miloso ndara mane iye kacha maber, ma iloso markets maber ma ji nyalo loke time ang'o, then ing'eni kata un kaka jo Muhoroni bende, koro sama collect revenue to jopiny ok ywag, then ng'ato biro ng'eni Muhoroni kacha is an agricultural center zone. Ang'o monego bed ni itimo? Ng'ato biro kelo factory kacha, kama koro ineno partners bedo factories nyalo kel kanyo nikech there is access to infrastructure mantiere. Sama okel factory kanyo, jogweng' ma kanyo bi ng'eni benefit, gitiye iye kanyo, they develop themselves. Jok madwaro some jo school, ka university moro yawo branch kanyo ero, koro nyithindo be ok dhi mabor ka dwa somo, ting'eni sama nyithindo somo kar kanyo gidwa dak kanyo, koro ng'ato biro ba dwa gero hostel, kamano kaka piny dongore. So in all this thing wang'iyo mane pinywa nyalo dongore na. Kamano ne Prof Tunde Lema benowacho ni mondo koro aro ne dhi miye kacha chwa beach gi minya beach mabende koro ne dhi taya kacha maber kabisa. Alafu koro ne dhi miye kacha mondo koro control omenda mare, abende koro nyalo kelo kata mana investors mondo wa invest kanyo. Yani sane chalo nade since no yawe dongruok ma Katito gi kaka bedo independent. Igene dongruok mag all the towns manoyaw, the progress is very positive. Nikech board oseket nitiere, every town nigi board, every town nigi board gi chairperson mare. They have all the stuff they need, obed procurement, obed accounts, obed all this stuff magidwaro have been devolved to those towns. So bana kaka nawacho ni ok en gima ichiwo gokinyi to gik moko osetimore te. Yeah, it's a process. Kaka sana pani this financial year, the last 2 months, staff oseter to those towns. Masani gitimo their own procurement on what they want, guided by the department. They have a board, chairman is a professional. You'll find most of the boards mantiere chairman are professionals, people who understand planning mar towns. Then ikonyegi the local community representatives. Ni kama eka kodan mondo wapang tijni kama endi. In Katito kaendi gima chandowa en barabara manie Katito ni. Koro our first project en ng'iyo ni barabara ni inyalo go e lam nang'o. To pesa mano be nyalo romo go e lam. Odan mondo waket lighting e Katito. Pesa mano ntiere ka be nyalo konyo keto lighting in Katito. If not, and the idea is good, you just do a proposal. You can even request national government. Koro mae omiyo waketo board kacha mondo mi gimoro amora kik nitimo gi executive kocha. They do their own things. Kama gineno ka gikwamo, then they do official communication to the executive, to the department. Anyone I falls under department mar lands. They do a communication to the department mar lands. CC mar lands be bro be en gi team ne and the technical people mobro ng'iyo ni proposal mowuok from Katito board ni ochal nade. It is refined, titere cabinet. Cabinet be ng'iye. Ka en gima dwaro approval mar assembly, bichake tere assembly for approval. Then ka en gima koro nyalo dwaro intervention by the national government, then there need to be communication in national government. Yeah, this and this is happening in Katito. To the resources required, county Okanyal. So requesting for resources from the national government. That's why in a county government, for example, Makisumu, there a very good relationship between the executive and national government through the county commissioner and the regional commissioner, so that we are serving the same people. Japiny ma serve a national government, wabe serve koni kaja county. Koro gimotamwa to gebe wanyiso ni biura ne ka obeduru piny gini endi wano ka resources uni mokoro nyalo nyale wan waseyawe koro bunyalo thero nwa go mbele, so that ka en gima inyalo tim to inyalo tim mondo kony jopiny mapiyo. Otherwise the progress is very positive in all the towns, not even Katito kende. In all the towns they have their own boards now, gin gi staff magidwaro, gin gi offices, koro onge en tich. Sani wan gi Muhoroni,
Katito, wantie gi Maseno, Kombewa. Yeah. Gahero. Yes. Ber kabisa. From gayuang me kitu mane chun na gitu dikendo na di break matin kama dugo to wadi somane ni to ya pinto wacho nango ni kech bakane bende watima mondo mi japinyo wiji Kamano. mondo oyud ni to pinyo chomo kan from gayuang pono ne kata ki pinyo mora pod wan kande kachel kod migosi lena comment from gayuang mabende ochungne kacha weche mag tayo TJ kamara kacha kod weche mag dongo pono ni kata kipenjo mora mara krengo jwang wami tulo kacha mondo michomo ote magi pages mago mag Facebook page chunya nagi TV YouTube chunya nagi TV TikTok chunya nagi TV kama dogo to no mara ni krengo jwang wadi choka kacha kod ote mari kita mara chunya nagi TV Mapota Chenry and Steve James Otia. Ai, ani longani Dr. Zipio Koth, ma ilongoni Chuny Onagi TV, Adundo Jalgo. Stay tuned. Welcome to Johans College of Medical and Health Sciences, where we nurture your dreams with skill and purpose. Join a community driven by excellence and compassion. Explore certified nursing assistant, caregiving, perioperative theater technology, nutrition, health records, medical social work, public health, mortuary science, medical catering, and more. And now, introducing German language classes for those interested in the Ausbildung program. Guided by passionate trainers, start your journey to a rewarding healthcare career. We are located in Kisumu, opposite Kenya Breweries Limited. Call us on 0739 216 209 or 0727 829 793. Visit us on www.johannesmedicalcollege.ac.ke. Johans College, empowering health, enriching lives. Machiegni kendo chino mara rene kama gajwang kamora mara michire poda kautul makenda mara uke chino mara gondo nagi kama bendo wagomba kakachi alikoda mibusi lena comment from gajwang memekete mana Chuny Onagi TV kandi kama bende wagomba kakacha mag mutu nreka chal kodo weche mag dongro koda mupangilio maber ai county no ma Kisumu ya wacho ni kwa duka jalo chako kachel kodo ote mari kendo wadhi somo niti wacho na wakade kachel kodo nyapendina wacho ni ndani kabisa rukamona nyapendina Nisa nito nyapendina bende inde kipenjo moro mabende digom penjo kandi jatelo my executive jatelo obedo wangodo kandi wangi boni Trevor Ndede wacho ni aneno maler mosna Leonard Kwama kone omeya kata mpesa kende Boni Janyalenda. Boni Janyalenda, good friend of mine. Mano ng'at weri Kapis. Nyalenda B. Kaeto wan gi nyakwar Ojwando Kanam wacho ni en planning mar Caps Kisumu yao. Egosi akende gini bise wije je wacho ni hey Kisumu ng'en planning. En planning wan kawan. You get the samoro jok mowacho planning mang'eny ok need the bigger picture. There are things madwaro planning and gimoro amora be nyaka tim gi plans.
but ing'eni samoro ji ng'iyo architectural designs ma samoro nogol ni wadwa ni wager kiburi kamano, but samoro ok understand gimomiyo that design had to change. Nikech igi japiny ng'eni kisenyise ni this is what we think, ka design e kaka wadware, but now you see now the technical people kobet piny to ka ging'iyo Kibuye being an open air market, to they will argue ni kigere kaka igere ni ka mach owuok to gik mang'eny biro kethore, so we have to change the design. Koro ng'eni sami change design to kaka koro specialist dware cha gin mene macha koro gidwa ng'iyo, gin koro ging'iyo ni mache manogor maber bwana, mache mwadwaro winjo. So samoro be nyalo gore kamano, to iyudo ka designer nyalo gore maber, then if you look at the funding madhi biro mondo milos, iyudo ka ok wanyal. So when you look for resources, tiyudo ka samoro ok iyudo resources manyalo gero which as it planned it. But koro you have to come up with a plan B. Nikech samoro status mar samoro chiro no rach, to ka ok wanyal yudo funding mwager gicha kanodware cha, then what else mwanyalo timo? Then ng'eni mano be koro nyaka go bed gi as a county, nyaka bed gi plan B ni okay, ka ok wanyal gere kamacha because of resources and there is this proposal. Now if you go with that proposal to help, nikech kidhi kata Kibuye kanyo, jok mantie kar kanyo are appreciative of what the county government has done. And now that even some of the things manok wanyal timo, national government actually they can come in and support. Omino ka nogol gi oter gi Kichwa kocha, Uhuru Market kucho, mondo mi create time mondo mi national government obi otim gima ne gidwa timo chande. So japiny samoro ok ne mano. But ng'eni mano is also part of oversight. Ibe gitimo oversight miyo explanation momiyo gini ok ogere kaka ugore cha. So I think gimonego bed ni departments timo, especially mago eko departments monego bed ni chiwo communication ni gini nwapange kama to kwa keme because of 1 2 3, mondo mi japiny kik bed gi paro moro ni we are ignoring them. Kech ng'eni japiny be kako kamano to kwa uo to samoro gifeel ni bana jogi ok winjwa bwana, en planning mar okombe bwana. Ing'eyo ni in every financial year when doing allocations you must plan. Koro ng'eni nitie silent planning be ma samoro jomoko ok ng'i, gin ging'iyo mana planning mar gik madongo dongo, nikech ng'ato nyalo wacho ni to wan dak wane ka tich tiyore, but ng'eni kidhi e kor gweng' tibedo ka ndeche iloso, ECDs classes igero, health centers igero, iyudo ka in terms of agriculture seedlings ang'o gigi timore. But you see gima dhi public in social sites and architectural designs ka kende, but en planning kare pesa mingine ka dhi kanye. And that's why every financial year governor chiwoga state of the county address. State of the county address is in this financial year, this is what we planned, this is what we achieved, and this is where we are going. Koro in these documents bende gintiere nyaka a ward level offices. In the office ward administrator to be able this state of the county address documents. Maja pinyo go bedi kacha tisomo tingyo ni to ward ne ang'o manotime in terms of health. What is it that the county government has done for the last financial year? Ang'o mosetimo in water, ang'o mosetimo in agriculture, ang'o ma jo city osetimo. Koro ni kidhi yudo document cha kini kata mana uno no bedi documents un go ka masamoro kiluonga time elo nago tinyisa ni health ka aneno ka state of the county address governor nowacho 1 2 3 4 explain na jopiny winj magini maber. So even unas media as part of oversight, you every time there is a big function ma launch a document kaka sani wadhi launch the county statistical abstract, you have the right to request also a couple of copies mondo ubedo ka koro ka ng'ato biro kaka MCA moro biro ka tielo ne ward ne cha tise ni ward ni gi dhano 30 ng'eni health facility ni ba 13 kata roads ni gi magi ma oselosi ma pok olosi kar ka county government beno kosa ndiko ji kama gweng'i ni bo osendike ng'ato. That is part of what this document is supposed to help. Koro ubende samoro ka ntiere launch of these documents nego beno gi small library ka masami luongo ng'ato to iwuodho ne luongo development partner moro mano luongo nyinge document cha tipenje ni kech ng'eni you as media even the development partners mo antiere go in gi thuolo mar luongo gi mondo gi shed light into gima gidwa konyogo Kisumu ni ere ka gidwa time, it takes how long, what is the relationship between nun gi county government, is it good tiere kama
So as part of oversight maro ng'eni ube nyaka koro kon japiny kech samoro ng'eni japiny nyalo go simu ka ng'ama ka kata naonge to penjo ni to kumany no ng'ato explain wa ni bug cha gimoro ndik kama koro ng'eni bin kama inyalo refer ni gimoro ndik kamano kama kaka en koro kata ka chieng' moro iluongo ng'ato to in gi penjo cha database ni japiny moro nyocha penjo gini kama to ang'o madhi mbele koro aparo mano bende gima unyalo timo otherwise planning is overall of everything nyaka bed plan. Kamano achiel kuom bende mpangilio bende manon godo kacha chane gin weche mag agriculture, weche mag mabende economic, human capital, social welfare, environmental. Inamonda amule mana matin kandi weche mag agriculture nitiere million 32 mabende gol gi World Bank mabende nokonya Gemra irrigation mabende ne konyo kacha oganda mag oganda mathoth bende weche mag pur kaachiel kod weche mag miyo ojende tich kendo mano nochopo go kanyo. Gik mang'eny osetim in Gemrai in terms of irrigation kata loso those iluongo gi nade nini makelo pi or distribute pi tunnels but distribute pi. There's a lot that has been done in Gemrai ma ng'ama nigi wach to nyalo mana to your nearest ward admin's office. Those documents are there, especially ma North Nyakach ward. Gemra is under North Nyakach. Korokidi North Nyakach ward admin's office to bring those documents. Gikma County setting in terms of agriculture in North Nyakach. Apart from Gemra, you'll get other things. But still, the ward admin benegi information. Ni Gimano team kai 32 million is this and this and this. And when you go around, you can see. But in Samoro challenge more bit godo, and when the critics come in, begin to koroko wachoni bana ngane ngeni bana nukelo 32 million to kwano 32 million yet begin to say ngawe gi malo kuchu maonge information was they go on the ground to see need this 32 million. The Department of Agriculture setimo gik mang'eny. And that is the challenge more until when we don't read gigi are documented. That's why I was saying most institutions kataka kama Rukaindi beduru gi documents ma you can refer to maka japiny openjo gimoro japiny be onego bed accessible to ward admins or village admins office monyalo yudo documents gi mondo ebo som to ng'e to village admin kata ward admin will be there to interpret ne isin gini ondike kama this is the meaning koro gini ko wuok kacha to bedo satisfied ni gini osetim kata kotim sama gibet piny kata gi MCA margi to ginyiso ni no wach 32 million to okwane 32 million kumado kata gimo osetim. So the MCA has all the rights to request a statement from the CC Agriculture. The World Bank no kelo pesa makama in my ward. We want to know how far it has been implemented, whether the project has been implemented or not. That is also part of their oversight as assembly. Kata Department mar Agriculture in the assembly. Japiny oyiene kata ndiko ne assembly Department mar Agriculture. Ojoni anan ng'ane anan japiny akwayo statement mawuok from Department mar Agriculture status mar 32 million World Bank project manokel Gemra. So the chair mar Agriculture Department will use that information to ndiko ne ng'aw ne CC mar Agriculture through the county secretary ne wadwaro statement on 32 million World Bank project mar irrigation ma Gemra. Koro the department golo information magintiere go to assembly. So it is now the duty mar the local MCA to now pass this information to Japiny. You requested information kata the person more request statement menyaka bedigi address makoso yud that statement inyalo orne kamane ka communication timore kawe chabla mar siasa cha When you the planning, I don't want to put briefly the CDP between 2013 to 2027. Mega plans Magno Smokoro is pending.
ma seche moko gombo no nentiere no utie between that period. Again, it is every county's dream. Achievement usetimo dongo the major. In every county, there's a dream. We will want things to change. But sometimes, unyalo bedo nudwaro things to change, but they cannot change overnight. So the dreams are there, the projects are there, kaka gik mag stadium, kata department, kata mar agriculture, there are few things ma samoro ne gidwaro ni mondo gitim as major, like we have tomato plant, mane dwa ger Kabonyo kanyo, migero Kabonyo Kanyagwalcha. There is also artificial insemination center mantie Chemelil kucho. Ino kanwa yao EPZ, or the special economic zone mantie Lungoni Moroni sub-county. Some of the bigger plants Manuangoni by this time will be having investors Chakodi Kondoeko. But there are few things mapokwa timo because of insufficient resources. Kasandondara maber pi ango. So what in stages. But we are being hopeful it is a process. By the time Magirumo, people will see the benefit, not really even in this regime. Katabed ma regime mabiro, bang Professor Nyang' Nyong'o. Kata for example, when Owili takes over, ongeyo after this or the kanyi, project maneo chaka begide. The problem wantiere godo, and when we start projects, then what happens ni ka jatelo manyien obiro, odwane botim magi. There is a project Manochak in a neighboring county. The former governor had spent almost over 4 billion. I got a very big hospital, Manebzibet Maduong Moego Katamana Kenyatta National Hospital. But when a new governor came in, so that thing remains a ghost project. So it's our dream. Nigi makamaindi kikchak timre kendo. And that's why we are coming up with policies present even to the Senate for completing projects. Namadonjo manyien must ensure no check the projects manengat machalacha osachako moving for kitemo gimatimre national government sani during former President Uhuru's government tieno chako SGR. Now when Ruto has come in, oko abandon that SGR. Kache modwani mondo kongo chago to extend that SGR to Malaba. Some of those big projects, there is policy. Magaidi ni banagini nyaka idhigo mbele. Even the housing project, Uhuru started it, but now it was not a bigger project for Uhuru's regime, but it's now a bigger project for Ruto's regime. But this thing is a good idea. But at the same time, Jibende, opposition, we will also question. Question to give again code. They make a chance to give the team. But you see, in politics, you must make your enemy look bad. You must make your enemy look bad. Look bad. Makaja pinyo nene. Wacha mari ngani janeko bwana. Ngani janeko kabisa. So mago begin gik mantiere. But once you are focused, nema igi midwani mundi team, then you get it right. Erokamano maduong' ahinya mano gima bedada penji kaeto bende wan ka giote moro kapok somo ote ni yina mondo penja ne to projects nitiere mabende utemo wuogi sene mondo kala ne kata ka bende projects moko tem ginyalo tem as the executive una bende koro ngi that plan gi group ne kono bende kisomo chalo bende nitiere influence moro ma un godo mondo mio ung'e position ma governorship 2027 keto ng'ama dhi endeleza gi projects. Ingene kane Jakom tiere Nyakach the other day, nowacho ni ji mang'eny madwaro bedo governor in Kisumu. Nowacho ni dhi bet kodgi piny mondo owuo kodgi. It's about continuity, and it's about the capability. Ni ng'ama odwa keto next. Onyalo continue gi projects manosechaki. Bong'eyo plans mane dhi gambele before in the process. Ben ng'at ma can be trusted, with the leadership. In any level mar member of parliament, opogore gi level mar bedo governor. Yeah, sometimes you can be a good member of parliament, but you may not have
the gist to be a governor. So mano bing'e interior is not just about chung. It's not about chung. It's about also your track record as well. Samoro ng'ionito in kata mani bedo MP, what is it my say, mise timo? What kind of initiatives mise biro? So somebody is judged by something. But the party they can watch out of our discussion gi jogi wan kaka party wan ng'ane maber ng'ane manya endeleza gik mane dhi mbele Kisumu maber. So mano bing'e nitiere. So there is an aspect of the party ma party be chunguza go jogi nikech ng'eni even in the constitution mar party no onge kumondik ni it has to be nomination, nyaka dhi nomination no. Party nyalo decide ni gin gi nominate ng'acha kech mano be nitie party constitution. Koro samoro be ok nyal chuno japiny be ok nyal chuno party ni nyaka ji dhi nomination. Samoro be ji oseneno the nomination will be having a lot of chaos, we might lose so many people. So the best thing is wan kaka party ma ng'amwadwa, koro in kionge kodwa to ibo yieni biro gi mondo mi koro wa avoid chaos. But what is important en ni ng'iyo ng'ama can sustain the level of development ma kuma ne professor osechopo. Kamano kandi kachiel kod iluongo ni Jeje Adero wacho ni embo ene twak maber kabisa roko kacha Tino Sharon Uma, Godfrey Odhiambo, Dolly Ogina, Christina Wawera, Aguto kod Joshua. Mano ja wuoda lego man jama. Ngoja development Kabisa. Wan gi Mile Nyakwarwa Malanda, Nyaradon Chogo, Bernard Okome Kochola, Poncho Vasil, Madanje Perimeter, karibu sana. George Ngugi, Betty Jinyo Wila, jina yako. Kaito wan ka Gotale Press wacho ni Musna Leonard Kwama, mano ng'ata. Aroja ofunyo. Kata ngi Joja Bwajo wacho ni Musna Chuny Olasi Republic. Musna Chuny Olasi Republic, parnene one of the legacies mar Prof should be a statistical abstract specific to Kisumu County. Onego tim kapok utieko 2027. Adora nyise we are launching one in the next 1 month. And this mano will be for 2024. Then we are launching the 2025 county statistical abstract in November or December. These are things manyaka wa team. So they are the people, Abwajo is one of the professionals in budgeting area. So there are people who really understand. Gine onagi ma winjo gigi kabisa. Nagimanya Abwajo ni nyise peje weche mag budgeting. Winjo gigi kabisa. Gine magidhiro budgeting Nairobi County. Ten wuodwa kaendi. So I believe ni his input, even kata kwa setimo launching, his input kaka would law na Kisumu County kaendi will be very important for us moving forward. Kamadhan kagi Alala Oduor Singore. Alala Oduor Singore wacho ni Musna Leonard Kwama. Mano wuod Nyakach Ndari. Gine budho kandi kapok otiko wang'ada mondo ikowe ng'ato ko kandi men kaponi wan kacha bende gi comment mora ma moko ng'ato diponi oronwa kandi from Gejwang. Kamano twabuniro kamano ndung'anya kuom kete mana chuno negative kandi nyokoro Gejwang ma adundo jaluo kapok otiko daka thulo makende makendo miyo Migosi Leonard Kwama ponono ni kacha gi wach mora bende digomb nyiso onagi mbaka mwago mokwongo telo mokwongo tucho ito na igolo doko hit kabisa. Koro wacho kamera mari maybe kind gi wach mogik mabende digomba nyiso japiny kata chenro mora mabende Kisumu County ni godo igani duweni. Gima dona nyis jo Kisumu County ni wabed jok ma oyango somo. Some of the things mwapenjo ma samoro waonge go gi duoko, magionge go gi duoko. Kisumu County nigi departments, kendo Kisumu County nigi administration structure maringo nyaka the village. And documents gi ma gik matimore e piny ka Kisumu County kaendi ibiro yudo ni gintiere in these offices. Gin gi right kaka jopiny as part of their oversight ne gik ma gipenjo go eko giyudo answers. Number 2,
gibed jok machiegni gi MCAs maggi. Ka uneno ni nitie gima dhi mbele marach in your ward, you have a representative. Mano gibiluongo ni representation. Onego bed nomanyo to biro nyisou kaka piny ringo dhi. Koro ka untiere gi penjo to unyalo penje, ebe ka ok ong'eyo, to en gi all the avenue. Onyalo dhi manyo jotelo gi in their departments mondo owuogo. Onyalo request a statement. Onyalo request statement e assembly mondo miye answers. Onyalo request, ingeni MCA request statement from the chair of a committee. Koro chair of a committee ema nyalo tiyo gi mano to ndiko ne executive mondo request response from the CC in charge or the department in charge mondo mi okaw information to duok ne jopiny. Bende as MCA, every MCA nigi office a ward level. Office no ero, anything my executive timo in terms of documentation, onego bed ni en gi copies of those documents e office kacha. Ma japiny kodhi office ward admin to oyudo ka onge, to nyalo yudo office MCA. So magi information monego bed ni ome wan gi devolution. Kech wadwa devolve everything to the local mwananchi. The local mwananchi ne mong'eyo emo serve. Koro wadani mondo obed gi information. Ome watero offices gi machiegni kodgi. Obed office MCA obro yudo kacha. Obed office ward admin obro yudo kacha. Obed office village admin obro yudo this information kacha. Ko ma nyalo konyogi. Kata gin bed mane gin e group moro dala kucho. Gidwaro push agenda gi moro. Gikwongo ng'iyo document cha. Whether it is captured or not. Ko onge koro ginyalo nyiso MCA. Kata gin kaka jopiny. Ing'eni Constitution Article 1 wacho ni telo en mar japiny. Telo en mar japiny. Koro ebe en gi right ne kaka japiny ndiko ne assembly through the clerk ni wadwaro information about this is a ward waka. Samoro wasemanyo kaka wanyalo chopo kanyo to pok wayudo. Koro ere kaka nyalo konyo. So the clerk has all the right to penjo the department committee. Ni issue ni obedo raised, this is the letter. Can you respond? And there is an address for that letter. Koro nyalo respond directly. Kagin gi answer no fine. If they don't have, then the committee has the right to request for response from the department. Then my bro konyo jopiny bedo gi information. Of course, it comes to a time of politics. Ingene challenge mwantiere gono when politics ochakore to jopiny wigi wil gi development. Jopiny wigi development. So that time will come and politics we brought him maber. Dhicha yiera ji manyien manyalo tayo piny kaka piny dwaro. Gibe for another 5 years. Ngene is the only politician manege challenge after every 5 years nyakodogir jopiny ni to unwaya koso kunwaya. Ka kunwaya baadhi dala kunwaya be is fine. So he's the only person my job is at threat after every 5 years. Nikech en manja gi milar. So nyalo bedo gi ideas, but there's somebody mabe ochung kodi kacha ma have got better bright ideas moloi. Miriambo be nyaka bedei. But those Miriambo can be used as strength. That you can build something from Miriambo, maybe the reality. Samori nyalo wacha as Miriambo, but ng'ato koro nyalo konyi kisedonjo iye kacha ni gicha koro nyalo lose kama mondo bed reality. Yeni riambo malo nyalo gradier. Riambo nyalo gradier. Kamano wan ka ginya Penina Stibunya kwenye nam Joanna Boom, Abraham Lutino, Monira Marion, Richard Juma, Lewis Boda, Wasi Boda, Jojo Ching, Otale Press, Rokamano, and Kadagi Victor Lumumba, Richard Juma, Wachunimber Kabisa, Kaichel Koda, Magube members Makurwana Western from Gedwang, Wane Kabin de Purwan Kagi, one Kagi, comment Moroccan one Gikai Lunguni, Deriko Diambo actually watching from next door. Good job to Nagi TV. Emmanuel point. Anaja point. Thank you so much, Ingo Mwalimu. Thank you so much. Rokamando ngaya kumketi chuni Nagi TV. Kwa kamane kautulu makene maguniro kamano madunga inya kumketi mane chuni Nagi TV kandi kuronge juang. Adundo jangu kamora mora mitiri meketi mana. Adona bedi gimoro mati. Aparo ne kata kingi assembly ntiere bills mang'eny magisendimo majamoro jopiny ok ong'eyo. Like there are very good bill ma nobedo enacted gi governor mar cess bill ne mokel gi Madam Regina Kizito to konyo jopiny
onego bed ni en bill madhi konyo jopiny in terms of revenue magi collect kuonde niang' kocha. So samoro be dwaro nuluongo jogi to explain ne jopiny kaka cess bill no samoro nyalo konyo jopiny, pesa moyud mar revenue cha onego bed nodogo bedo plowed back to gero ndara to timang'o. So samoro dwaro ni uyud thuolo to the assembly to ng'i the kind of bills moseket kacha, proposed kacha, so that jopiny is also part of public participation. Jopiny bro ni cess bill no dhi konyo jomagi. So it also helps in terms of oversight. Ni to kare mwacho gi dak waseno ka gimoro donjo. Wado ne wasechoko kama pok kata ndara moro pok aneno kotimade kolosi, kata mana training moro pok aneno koluongo jowa bedo trained on 1 2 3 4. So hapa no nyalo kawo time be mondo ng'i assembly kacha bills mosebedo passed mondo bed ni obedo tiyo bedo implemented mondo mi gibe gikony ng'eyo ni gima kama kare be assembly tiyo. Ng'eni samoro be japiny samoro be to assembly gi MCA nyaka noyiere gitimang'o. Gitimang'o kanyo mabe ube unyalo penjo ni to okay, ng'ane osekelo bill moro, ng'ane to pok wawinjo, ng'ane be pok wawinjo kotimo gimoro. Gini mondo be you are pushing them to think. Ng'ato bo panyo ng'ane osekelo bills 2-3 ata an pok akelo moro yaro jogi koro goya kama. Is it that I don't know the problems ma jowa are facing, or what is it that is happening? So it can also be an eye opener. Ng'eni koseyieri be nyaka ibed ng'at ma very proactive. Iseng'e shida ma jouni godo, ka gionge insurance, gionge ang'o, you come up with a bill ma can support or strengthen operations mag jok matimore, jok mi biro represent kuijondi. So samoro kutimo kama it is also pushing as assembly also to manyo ni to shida mane mo antiere go, to ere ka ang'o mi pok olos shida gi, is it gima dwaro bill moro abakel bill moro kamoto, so it is a collective responsibility. Okay, en mar ng'ata achiel, it's a collective, en ng'ata kada japiny nigi right as an independent person to go tero bill. Ebo nyalo tero bill ne through the clerk, yabe an gi bill moro kanoro be discussed assembly, nyalo tere through an MCA moro kata MCA mare, mondo mirikech kwa gero piny to ger piny gi executive only, ge piny gero gi jite. So just need to look for avenue ma ibe wach ni nyalo chopo kanyo, do chopo ga assembly kacha. Erokamano maduong' ahinya. Erokamano. Ber kabisa geno ni jopiny bende obiro maber kabisa, ne puonj maber kabisa nyakoro Gidwang'. Ageno ni winje kendo aneno ka twak ne ber kabisa. Mae momiyo wakelone kacha twak mopogore opogore kuom Gidwang' kaachiel koda jotelo mopogore opogore mondo iwinji ni to piny ochomo kanye, to ang'o matimore, to chalo nade. Mae momiyo koro apani discussion bende kaka iwinjo maber kabisa, ng'e kuma onego bed ni lawe MCA gi kama onego bed ni lawe executive. Kamano to erokamano maduong' ahinya ne bende jogo manokete mane chuna gi TV kanana ka bende wan kande gi Jaji Adera wacho ni oro kacha jina yako mano uchila yako cholioke governor Migori County. Kamano to erokamano be dine Mumo japicha mara ma studio kende kaachiel koda Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore motimo matek mondo mi chenro no chopni kamoro amora mentiere kawuok e studio magona gi TV na kamoro amora mentiere. Mane tai chenro ni Nan Steve James nyakwa ne Renwan uritu masane nyakangoro mkaya kendo koro mkate sa 12 yampo.